minyalo logo budget mano ma higa mar omenda mabiro. Odhi bedo kaka itimiyo machalande, kama yino odhi bedo kaka iketo weche mag VAT kod mago bende mag mwandu ma iloso kwaranyo kod mag excise duty. E kind mamoko iwacho ni tax administration bende nitiere karka Tax Procedures Act. To bende kanyo ka irange ka iduoko penjo ni kapok odhi yweyo ang ilerno matin mana kotenore kod okenge mapono ni nyalo ket ka mondo ne indirect tax gi okonyo jopiny. Erokamano ahinya Cleo, ing'eni direct tax en chalo ushuru ming'eni nyaka idhi chul nikech I want to give an example. Maybe if you have a corporate tax mar 30%, ting'eyo ni iseloso alufu kata milion achiel. Ing'eyo ni the direct tax at around 300,000 en pesa ma sirikal koro nyalo dhi kawo as an income tax. To indirect tax nitiyo ga kode as a model ma sirikal mondo mi otem loko pa japiny. Ini paro mana gimoro kokelni tikia gik manie iye to nyisi ni gini koro sirikal dhi chaji pesa makama. Ndalo moko nitiyo kode kata mafuta, iyudo ka mafuta nigi ushuru mang'eny to nikech japiny ne kia ni ang'o miyo lita ni Migori it is selling at maybe 178 per super and maybe 167 per diesel. Ikiani what are the taxes manitie iye ma sirikal osekawo at source. Manyiso ni sama idhi nyiewo mafuta inikia ushuru mi idhi nyiewe godo. Koro the indirect tax concept ma okel sani is more of the goods and the services that we're going to receive from government. Mondo mi ni koro gini koro ok ni nene ni ine midhi chulirando, but at the end of it, once the indirect taxes be obedo mang'eny, the cost of delivering goods and services ma sirikal be nyalo dhi malo. Koro sirikal must be very, very careful. Gima finance bill ma sani temo address. Otemo wacho ni wang'ia ne uru loopholes manitie. Manyiso ni giseng'iyo, it is not finance bill okochuno ni nyaka los higa ka higa, because it's an omnibus bill. Manyiso ni en bill moting'o chike mang'eny e iye kacha. Koro gima gitemo ng'iyo ni mwasebedo go gi chike mwaselosogi, ere kaka moko osebedo ka tiyonwa, to ere kaka wanyalo kawo steps moko mag improving mamoko. E gimomiyo wan wang'iyo ni the finance bill as is sani, adieri onge new tax increase measures moko mwanyalo wacho ni okawo marandom mwanyalo neno, but because there are a lot of review and amendments manyaka timre ile, because even the budget policy statement koka nyobedo passed nyora an adoption of it, koro wadhi ng'iye bunge nikech manyiso ni gini koro dhi e second stage of budget, which is approval. E bunge ka wan wabro ng'iyo gik ma kaka iluongo ni public participation. Public participation moko ni e website, but the only thing that they do, they have distinct areas magitime mako ok inyal chopo kanyo to bedo mana matek. Onego bed ni gik machalo kaka budget oket ne ji decentralized kabisa, ma ng'ato ka ng'ato man gi pache nyalo chope e yo mayot. An gima go gi shida kanyo ting'iyo the economic indicators gi sectors manyocho improve. Nitie sectors ariyo manyocha nigi issue. The constructions sector kaka private sectors construction. Gimomiyo ne nitiere issues kod gimomiyo growth margi nodok chien, iyudo ka sirikal nyocho kawo pesa domestically mane the intent magin go sani, pesa manitie gine magiboro. To nikech oganda bong'eyo the private sector ng'eni sirikal kimiyo hola oloyo kaka imiyo Evans hola, nikech Evans the risk mar miya hola is higher than giving to Evans. Maiso ni mondo mi boost the spur the economic growth of the private sector, di bedo ka pod bedo mana stagnated, mana kaka nyocho waseneno. Nyocho waneno ka private sector in terms of construction nyocha nigi issue, mining sector nyocha nigi issue. Nang'o? Nikech of the transactional tax ne onge pesa manyocha oyie jogi hold pesa ni mondo mi sirikal kose hold pesa ni wane mwadhi wachulo pesa ni indirectly. E gimomiyo watemo ga regulate issues mag sirikal donje interference with domestic economy. Erokamano ahinya.